Governors magwa bende nitiere gi ongalo manyime mar chwalo dongruok e kor gwenge mopogore opogore. Serikal mar gwenge yudo mana 341 billion. Nitiere bende own source revenue ma bende governors nyalo manyo kaka ginyalo yudo pesa e county. Kar governors ka ema nawacho ni wan kiwan wan gi shida mang'eny. Kata governors, onge governor manyalo wacho ni 15 years mag wadhi around 15 years mag devolution gi. Onge gimoro amora minyalo gine ni governor ni otimo mae. Dhi Kirinyaga County kae. Mama ni iluongo Waiguru. Waiguru. Waiguru ojengo county referral hospital maduong' manenore. To mana pes county. Pesa madhi Kirinyaga County ema dhi Homa Bay County. Dong kata mana Homa Bay bende Sani neno ka Gladys Wanga bende osetimo Koro dongruok Homa e- Homa- Homa Sani Bay Gladys Homa Bay Wanga- Homa Bay County en county moro ma gine mar gine mar thieth dwarore mang'eny ineno. Koro kichiko ni stadium ema gine mano konyo jopiny mana gang'o? Stadium Kata otieki. osiptal bende nogundho. To, stadium otieki. To Osiptal osetimne rehabilitation sani. Kata kothe manyo jopiny ochiwo opidho mokalo ni. Manyie sirkal Gima onyiewo. watim en ni Gima watim, koro matin gima nyalo- mitimo no wajiw. Gima nyalo konyowa kata kaka counties ka ok nikech governors wan go, pesa madhi e county ok ng'eny ahinya. Tin. Kin county governor to ker manigi pesa dodong' gi pesa Nairobi almost 4 trillion biro e county ni Siringo. tionge to en mana dhano kaka an gi in be onyalo bedo gi gine kodi ma